kata ka ne wacho ni ne oloso kod jahera ne, wacho ni in gi jaodi, tido ka ng'ato loso kod jaodi donjo mana kuome gi pala, to wacho ni macha en kitchen knife, mana pala mitiyo godo e ot kar kanyo, ochuoye ma onege, nolal, noringo kanyo, pok noyude. Obila pod dhi nyime kod timo nonro ni to noringo modhi kure, to ang'o mane okelo gwandruok machalo kama. Mano manotimore e stage no, mano mar butter toast ma yudore Nyamasaria. Nyasaye mondo ke chunye nyadeno kama okwe. Mago sigeni ma otimore weekend kanyo koro moge jwang' moko iwacho ni nyalo geng' mana ka oganda odak e yo makare. Mano ka wantiere ka ngani ng'ato bende opiny dak makare tiende nang'o, gigi opogore. Iwacho mana kama intiere, moko inyalo los gi weche, moko bende nyalo bedo kanyo ka intiere kirango kuonde mopogore opogore, kata moko iwacho ni kik kaw chike lwedo. Mano kama oganda wa nitiere e weekend kanya koro moge jwang' oganda mathoth bende ni gik mopogore opogore. Ta ahinya ne jogo mosebedo kanyo chien mar Ramogi TV kendo miyowa paro mopogore opogore kaka inyalo ber chenro gi, wago ni erokamano ahinya nimar odiochieng' ma kawuono wantiere kama mondo wabed kodi kae nyaka e giko. Mano ka wantiere kodu achiel kachiel. To bende weekend nyakoro moge jwang' jogo ma thuolo mar romo godo e gwenge ma Imbo, mano mayudore Kanyada, wacho ni machiegni kod Gema Sumbi. Mano kane ochopo kanyo kopo mara mama Karen Dinda, Gabriel Dinda, mabende okete kar yweyo mare mogik chieng' tich abich, kaachiel koda ka oganda duto mag joka Dinda olewe mano yudore Imbo, wamedo mana lemo kanyo, kaachiel koda ka jogo duto mano rado kar kanyo kane kopo ma kamano nitiere. Nyasaye mondo miu hocho makende e kinde ma kama. Kaachiel koda ka ji mamoko bende nyakoro moge jwang' ma e weekend ni gik mathoth ne otimore. Iwacho ni e ngima dhano kamoro amora ma oganda chope, neno ni adieri oganda ochopo nade ma ogik kanyo kata kama ogik, mano kama oganda duto nitiere. Ka unaiko ni chenro mayelach ahinya ka nitiere kodi kanya koro moge jwang' mar mondo mi wakoni gik kukumare, gik madhi bedo kae ka waluwo, kaachiel koda ka mago mabende wamiyo pek kawuono, mano ka wabedo kodu kaachiel kachiel nyakoro moge jwang' kora kwa mondo bedo koda kanya ka giko ka mokwongo dhi kelo weche manyien, kae to bang'e ang'e thuolo mar kelo ni kae weche mabende timore e gazet. Kaka wuono gazet mar Daily Nation kod The Standard nitiere godo kar kae, mano ka wamedo rango nek makoch manotimore alwora ma Lake Turkana odiochieng' no manyoro. Iwacho ni ma en cross border attack, Turkana massacre, kaka gazet mar The Standard ondike kar kae, kama noweyo ma ok tin e ngima 20 mano witi odiochieng' no manyoro. Mae wach nyakoro moge jwang' mantiere kar kae, wacho ni temo rangi kendo ineno ni jogo mane oyudo hinyruok oyudo resruok makare, mano kane gin jolupo mabende omonj kod kweth njore ma ichich ni wuok e pinyno mano ma Ethiopia e oganda mag Jomerile. Mathoth nitiere kar kae nyakoro moge jwang', ka mathoth odhi bedo ka waluwo ni ka kod moko mantiere e gazeti mar The Standard. Ka gazet mar Daily Nation kae koro nitiere pes jodongo kata pes inuo jamii, nyakoro moge jwang' yang'ore kar kae ni dipo ni koro ji duto dhi bedo ka yudo omenda ni e yor simu. Mano e sigana mantiere kar kae, wacho ni omenda maromo siling 2,000 miyoroga dwe ka dwe ne oganda jo Kenya mosechopo higni 70 gi wiye, odhi bedo kata ka iyude e yo machal nade. Mano iwacho ni nyaka ibed kanyo ka ikawo omenda no kokalo e simu. Iwacho ni nitiere namba moro midhi bedo kanyo ka ichiwo, ma nyaka bende koro ine ni nitiere godo e koko omenda ni bende chopni. Odhi bedo kata ka oyude koso e ite mar 7 nitiere paro mondik kar ka. Iwacho ni Raila nigi options 4, mano kama gintiere bang' rem yudo komno mano mar AUC kaka jakom. Nitiere kar kae, wacho ni sani bedo kod William Ruto achiel kuom wechego ma bende nitie kama onego bed norango, kaachiel koda ka neno ni odong' kama chielo kendo oriwre kod ji mamoko ma bende ni e kweth ma koro sani keto sirkal tesre. E kind moko bende nyakoro moge jwang' ka odiochieng' ma kawuono yangore kar kae e gazet mar Daily Nation e ite mamalo kanyo ahinya ite mar 5. Juma ni dhi bedo juma mapek ahinya kendo juma manyalo kelo lokruoge e doho koso jabedo koriyo machal ahinya doho maduong' mogik ma pacho kae ka yangore ni Judicial Service Commission dhi bedo kanyo ka romo odiochieng' no makiny, kaachiel kuom gigo ma bende gidhi twake
ntiere paro mano mar gole e apisi Martha Koome kod Joel Buche mamoko madongo mantiere maduong' mogik ma pacho kae mathoth nyakora moge jwang' mayud thuolo mar koni ka wadhi nyime korgi kar kachiel e gazet ma Nation kod mano ma The Standard ka weche mag tuke bende ntiere kar ka wayud thuolo mar lero ni gikuku magi ni ginto gin magi weche mag tuke bende kwalose sa achiel nyaka ngorom kanyo sa ariyo adhi bedo ka kanono weche mag tuke manotimore pacho kae e weekend mokalo ka kachiel koda kama thoth ma bende ntiere kae kosebedo ka waluwo nigi are weekend iwacho ni are chieng' tich abich juma mokalo nitiere tuke tainya tugo manowuok amodhi kind Harambee Starlets kod timno ma Tunisia ma bende ne owuok amodhi pacho kae tuke manobagi alap mano ma Ulinzi Sports Complex ma bende nitiere kaunti ma Nairobi kae duoko mag FKF Cup kachiel koda ka lig ma Ingereza dipo ni Liverpool osedhi gi gini joma luwe owerego koso kanyo kama gintiere nyakoro mo jamo maber kae ka waluwogi mano bang' loyo Man City gonde mano duchieng'no manyoro mane Liverpool oloyo Man City ka koro san Liverpool omako thuolo mokwongo gi points 11 mano mbele Arsenal ma sano sego tuke 26 nyakoro mo jamo mathoth kuntiere karka ni mar koromo sario nyaka sang'wen kaka wanene donjo ka to bang'e mbako romo wadhi rango ywak mag wego subtende mano mabiro warango karka e Rufa osewacho ni gin gichungo weche mag thieth tainya subtende mag ji giwegi magi mantiere kor gwenge ainya kirango gi ni mar ntiere omenda mathoth ainya mapoko chulgi ka wuok e NHIF ma jodonje SHA pontiere gope maromo bilion 30 eno omenda mathoth adhi bedo kae kod wuon osuptal mano mag ji giwegi mayudore kaunti ma Homa Bay mano wuon Beryl's Hospital Newton Ogada twak machako saa 4 nyaka saa 5 odiochieng' ma kawuono ibiro koda kachiel nyakoro mogo jwang' yornwa ote machuok SMS line wayawe na riadeka auchiel nono ka ikono wani neno ka intiere kanjo to paro ma intiere godo kamora mora ma intiere odiochieng' ni ma kawuono Facebook mara yudo live Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kachiel koda Ramogi TV KE mbui mano mar X kanyaka sani nyakora moge jwang' weche pod thoth ahinya Mohamed Luoni mana ka montiere kodi kachiel to mana mondo miwakoni ni weche moko mapod Mohamed Luoni bende kar ka oting'o ngima mano mar Papa Francis mano jatendin jokopere e piny mangima manyaka sani pod nitiere mano e kar thieth mare ka wach kochopo seche 8 mokalo iwacho ni nyaka sani pod nitiere critical mane kaka iwacho ni condition mare nyabedo described kata kaka inyalo koni mare mano kalure kod mbuino mano mar Vatican mano kokalo kuom Holy See Press Office ma bende wacho kar kanyo ni nyaka sani onge gimoro amora ma osewinjo ahinya kopogore kod athung'a mano yudo ni mar noyude kanyo gi tuono mano mar pneumonia mar obo mano mako oboge ariyo ka nyaka sani wacho ni nyaka sani en lwet lakteche ma pod dhi nyime kod timo nonro mathoth ka ntiere kar kanyo ang'en mana achiel kuom sigeni mantiere mawatimo odiochieng' manyoro wadhi medo ka kwaluwo ni mathoth to mokwongo nyakora moge jwang' wayud thuond weche. Kuna wananchi wetu kidogo wameumia. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Gino riel wete to dolo. Koro gini otime kamano diriyo mar adek. Gini obiro ni matek molwar ang'o apo makolwar bi. Wachana na Martha Koome ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? He has given it all for the gospel. So I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment. Machiegni nyakora moge jwang' winj weche manyien okinyi makawuono e chenro mar ope nyinga Cleophas Luoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka sango machiegni
Jolupo gi jopiny mamoko makwan gi poko yangi onegi gwenge mano ma Tondonyang' e kaunti ma Turkana kod kweth njore moro ma Dashanek ma wachore ni wuok e piny libamba ma Ethiopia ma obedo kod lweny gi jodak ma Tondonyang' e odhiambo manyocha. Kaluwore gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, apisas mag arita kwe koriwo koda kamago mag jolweny KDF timo pedha e alworano. Jafwamb marwa Cynthia Onyango miyo walera. E monj mane otimore odhiambo manyoro, wachore ni kweth mar njore no ne omonjo jodak malope Mukat kachiel kod Natira e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia e machalo lweny mar chulo kuoro bang' ywaruok betie kindgi. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, oganda makwan gi poko yangi olal kendo poko fweny kama nitiere, kendo medo ni sirikand Kenya dhi tiyo machiegni kod jolweny ma KDF e temo kelo kwe makono. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia, na tumekuwa the IG and our police have responded very well from yesterday up to now. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Owacho ni gitiyo machiegni kod jotelo mawuok e gwenge makono kachiel kod sirikand piny Ethiopia mar temo kelo kwe kod winjruok bang' monj makamano. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Kauloso e monja chielo nogo, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kwayo oganda mondo bed kod horruok kendo kik ke weche magionge kod adiera margi ka osingo ni biro mi oganda ote moyiedhi e kinde mowinjore. What I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize because matter of security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason and the country will be made aware in due course of what exactly happened and of course the extent of casualties. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen korka kore osingo ne jopiny arita makare kendo medo ni kaka sirikal gibiro keto kenge makare mar neno ni kwe oduogo e gwenge makono. There should be no cause for alarm. We will do what needs to be done to keep our people safe and to make sure that we restore law and order in our border between us and Ethiopia. Nyaka sani, arita ojiwe gwenge makono kod obila ka chenro bende dhi nyime mar yango gima ne okelo lweny kachiel kod oganda ma owito ngimagi kod mago ma oyudo hinyruok e kinde monj makamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rumbi mar lit kod kuyo kwako dho wath mano ma Angalo e kar chung' od bura ma Homa Bay Town bang' jalupo ma jahigni 43 lwar ma owito ngimane nam Lolwe kinde mane odhi nyime gi chenro mage mag lupo machiegni kod dho wath no. Jalupo no manyinge en John Okombo nyo lwar ka owuok e yie manyorik gintiere gi owadgi ka gilupo. Kaluwore gi tend dho wath ma Angalo, jalupo no ne ochako mana thal e yie ma gikone olwar e nam kendo ne ok obedo mayot ne owadgi mondo mi orese. Chich nitiere ni jalupo no ne nikod tuo moro ma osebedo ka chande ma koro ne ojuke ka entiere pi kendo lal kod ngimane. Ringre jalupo no ne oduog oyud bang'e. Yepi. John Okombo ni en member mar Angalo BMU. After 15 minutes owadgi okwango biro okoni gimoro e rie ma we do suspect ni ne mene ngaiti zor en gi tuo miluongo ni ndulme. Koro wakoporate ma Jehova Nyasaye bo yie wayudo the body. Gino chako gimoro goye to chako buoge lwete koka cham. Ka gino rie lwete to dolo. Koro gini otime kamano deriyo mar adek. Gini obiro ni matek molwar ang'o apo mako lwar pi kalawo tiende kama to nimo. Koro ka ling' amako gogo ma wachiko kora chung' kanyo mondo arit kopor malo ok oduogo dhi adhiya chuth. Weto wuoyi ma ji 43 mano dhi lupo gowadgi e nam. Owadgi owacho ni kama ne gintie nam opo ka owadgi ochako tetne. Kokone rie badi
ka korie bade to force moro kawe to goe pi kotemo hawe mondo make to ka kodhi Musainya riwruok mar ute thieth mago mag ji giwegi kor gwenge olando ayanga chakruok mar weyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel kod okumba mano mar jopuonj kod obila mano machakre odiochieng' ma kawuono ma kaka gisebedo ka gilando kaka Judith Omondi lero Rufa koni gibandho gope mag NHIF marombo bilion 24 kowuok kuom piny owacho ma ok migi geno ni gopego ibiro chulo. Ndalo adek mane ochiw kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa kapok giloro thieth mag gi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi mano ma itiyogo gi jopuonj kaachiel gi obila ma pacho ka rumo otieno ma kawuono kendo chakre kiny wuok tich onge jatuo mabiro yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth ariyo gi. Our notice on suspension of provision of services under the Social Health Authority and the Medical Administrators Kenya Limited, which covers police and teachers, expires within the next few hours. We have not had any meaningful engagement with either the Ministry of Health or the Social Health Authority. Dr. Lishenga ma en jakom mar riwruogni mane loso e boma ma Nairobi okoni kata kamano jotuo mabiro chopo e ute thieth ka oheore biro yudo thieth ma okwongo kapok omigi yore mamoko mag chudo kaka omenda ma achiny chwalogi e ute thieth mamoko ka jotuo manyicha oserwaki e ute thieth ma otelo ne ng'anyogi to biro dhi nyime kod yudo thieth. All facilities must continue providing emergency services to stabilize patients in accordance with professional and ethical obligations. Once stabilized, patients who opt to exclusively use their SHA or MAKL medical covers shall be referred to a hospital of their choice. Any patient admitted before 24th, before Monday, who is currently in the ward or currently in hospital receiving care. Nyaka sani gikoni piny owacho kosemiyogi duoko magidwaro giyango ni migawo mar thieth oketogi e lai mar WhatsApp kama ornegi e ote mar ndiko gopegi ma piny owacho ni godo gino makaogi kod buok maduong'. Does it mean that they actually don't have records or what's happening? Reality of the matter is a lot of medium-sized facilities, if the NHIF debt is not paid, they will close. They will literally just close. They cannot continue or they will lay off staff. They have already done it. Lishenga koni wi gope duto maromo bilion 30 mag NHIF ma piny owacho nigo gidwaro mondo migi lai makare ma ibiro tigo e chulogi kapok dweche adek orumo. In the event that the resources 30 billion shillings is not immediately available, we would like a structured payment plan. Whether we are going to have a payment plan for settlement every month, but not a period exceeding more than 3 months. Kupogore kod gope mag NHIF, ute thieth bende osebedo ka ywak ni gope mag okumba manyien mar SHA bende deko ka piny owacho kokalo kuom jalup jatend piny Kithure Kindiki juma ma okalo nyicha ochako chenro mar manyo yore mag bugo agulu mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Nokoromo joma no bede twak mani bedo kod mbako romo de cheni makawuono kod ikete mana kar ka koromo sangwen nyaka sabich mano kotere kod wego subtende mag ji giwegi tenya ma yudore e kor gwenge. Kamachielo mane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua obuogo lungo ng'anyo mar tipo e pacho kae kaka yor kwedo chenro mali kore mag temo thicho oko ogai mar doho Martha Koome. Rigathi owacho ne jatend piny William Ruto ema otelo e chenro mar thicho oko Koome mana kaka Walter Nyambaga lero. Rigathi oloso ka entiere kaunti ma Meru. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua much Mombasa kendo. Rigathi okoni osefwenyo ni nitiere chenro mar thulo oko gai mar doho Martha Koome ok apisi jatend piny William Ruto emotelie kolose kanisa mar St. Joseph's KK Guru mar AIPCA e kar chung od bura ma Igembe North e kaunti ma Meru. Gachagua koni biro luongo oganda ndara e kendo bago ng'anyo manyal gidi pacho ka mar kwedo golo Martha Koome kokoni sirikand William Ruto medo chiego kama lit mar oganda ma Mount Kenya. Alikuja na Biblia tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri.
Alitudanganya hapo, kudanganya. Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kitu kumaliza watu wa Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mudhoka. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Gachagua koni Martha Koome estani pedo ya PC oko kamwanda kalure kod chung mare. Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru ananyamaza. MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume. Wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hapo, mtatoka. Sasa wamepinga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Ekineno pendeja lup jatend piny Kithure Kindiki yodre madiny buche moro kod jo od bura kar jot mare Makaren kamane orudhe jo od bura mag counties kod kit Kamasia ewi wach omenda mar met bilie. Na ati watu naitwa pale Karen. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa iende uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya. Alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Gachagua okoni donu buche modhi losi dwe mar 5 dhi bedo kod jo od bura maromo 120 e sirikal mabiro. Unajua watu walikuwa wakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu wao. Nimetoka UDA, hamtatoka. Wangapi wametoka UDA, wangapi wametoka UDA? Yes. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Atubisho kwa naitwa Atubisho Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto, kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani nimefanya? Si utaona imefanyika. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamashalo Jokristo majodin jokopere piny mangima owuok oko mar lamo ne jatend kanisa no Papa Francis madhi nyime sani kod yudo thieth. Mano e od thieth mano kaluwore gi tuo mar athung'a ma osesase kuom kinde. E piny Kenya kae bende ne otim lam ma kamano e kanisa mopogore opogore. Awinjane kaka ne chal mar wach en Buche Manyoro. Wicho kul. Alami bago gi jodin jokopere piny mangima ne kwayo chang mapiyo ne Papa Francis manyaka sani nitiere osuptal ka en kod midekre mar athung'a ma osebedo kode kuom ndalo chiko sani. Tend log tich mar Papa mani Vatican olero ni jatelono mar din kopere nyonge mane obedo marach otieno ma piny orugodo kawuono Jumapil kendo lero ni lakteche range machiegni. Jodolo ogolo mesa kendo alam ne Papa Francis ka odhi nyime kod thieth mare boma ma Roma. He has given it all for the gospel. So I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment in which his health is really weak and in danger. Jokristo piny mangima ochokore kuonde lamo ka gioro alam ne Papa Francis ka ote maduong' en mar chang mapiyo. Now that the Pope is sick and all the news that we are getting about his health, but we thank God that despite all that, he's in safe hands, he's in hospital, and above all, he's in safe hands of God. My prayer is that he gets well. With having been a shepherd for all the years, he has a lot for us to gain from him. I'm just being worried about his health, and I hope he will recover. Definitely, he will come back to his health soon. Papa Francis osebedo kaloso ewi weche mopogore opogore piny mangima. Higni osekalo kendo Papa masani jahigni 88 osekalo del mojony kuom kinde. He's ready also to leave the job, whether maybe renouncing the job or even maybe the final call.
We are not, he is somebody who knows who he is and where he is going. Papa Francis ne orwake wuode osuptal ma Gemelli e boma ma Rome e piny Italia tarik 14 dweni bang' bedo kod pek mar yueyo kama noyude ka entiere gi tuo mar pneumonia mar obo. Kaluwore gi pek manengo, ne ochuno mondo mi omede remo kod muya mar oxygen mar konyo yueyo mondo bed mayot. E ote mare mbui mar X kawuono, Papa Francis oketo ote mar puoyo oganda kuom kete lamo kendo kwayo ne chang mapiyo ka bende ojiwogi ni gimed nyiso hera kod timo timbe makare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakora mujangi ripode makelo e giko mara weche manyien. Okinyi ma kawuono kar kae kagonero kamano kuom bedo kodwa kendo kuom jogo mabende ndikonwa kokalo SMS line wa maen 3:6 kod jogo bende ma ndikonwa kokalo mbui marwa mar Facebook maen Ramogi TV kod mbui mar YouTube kama mantiere Ramogi TV Kenya. Yudo achiel kachiel kanyo ote mantiere kar kae kanyalo kalo mana ote gi 2-3 mabende wantiego kar kae. Ka Jimmy Owila wacho luoche achiel kachiel ka antiere dala ma Nairobi kar kae kasani timo mana ikruok neko wuonwa mano mzee Dennis Dickens Owila Okombo mano itongi mani tarika 10 dwe mar 2 higa ni. Nyakora mwijwang awacho ni ka entiere county ma Migori mano wuon Esbon Owila kachiel kod ka James Owila, Andrew Awili Owila kod Roy Owila mano ka gintiere kar kanyo. Mabende wacho kanyo ni father in law mara Paulina Chieng, Veronica Walubengo kod Matilda Yugi mano Lucy Okombo bende ntiere kar kanyo. Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe kendo mosainya Jimmy Owila kachiel kod ka anyuola mag Joko Owila Okombo duto dala ma Migori. Mathoth pod ntiere kar kanyo. Koro mojwang oganda mosebedo kandikonwa kar ka kendo maluwo chenro achiel kachiel wagone gero kamano kuom bedo kodwa kendo kuom ote mabendo ndiko kar kae. Wacho ni awuoro gino ma Gachagua bendo awuoro ni Gachagua much Mombasa wanto okwadog e manda ng'anyo kendo ma an ajoji fasoni mano mar got matar Siaya County. Aya hero kamano mano pache mabendo wacho wamedo lamo ne Papa Francis obed kod ngima makare ka wageno ni odhi maber. An ajoji hero kamano ahinya Joji. An Steve kawuok Sigomre wacho ni entiere chaka chielo kamano ahinya. Lo am Benjamin aneno live from Migori hero kamano ahinya. An Terry Adari Migori County Sodom tiere sori kar kae agoniro kamano ahinya bende kuom bedo kodwa kar kae achiel kachiel gi jogo te ma undikonwa kendo mantiere kar kae nyaka Kefa Onyango mano wuod jaoko ka entiere Uriri. Odhiambo Angola bende kantiere Nzoia maluwo wakachiel kod ka Don Collins Ouma luchendo kinyi makawana duo kod mathoth enoro magazet sa osekalo dakika 30 tok sa 12 riti masani nyinga Cleophas Oluoch gisumo kanya kwaro mkiwa nyaka sango kete manaka. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Kidliek no achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno ki yanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo kose yiere jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Babe, sijui nianzie wapi, but ukweli ni kuwa na kupenda tena sana.
Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Nakupenda sana mpenzi. Dial *811 *447# to get Nakupenda Mpenzi. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public policy. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Mungitwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic miolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
nyakura mojang machiegni nitiere kar kae nono ma gazet chakre sani ka warango ni gazet ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch tegisimuka nyakwar mokiewo nyaka chisango to naka kod Eric Okeo Kizito mano mondo mako ni gazet ma The Standard kod mano ma Daily Nation ang'o mantiere kar kae mamiyo pek odiochieng' ma kawuono. Eric Okeo Kizito oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Cleophas. Chiewo nade weekend mari obedo nade ka wachako juma manyien? Cleophas ochiewo makar kendo aduoko erokamano Nyasaye moyawonwa piny noru ugwe nyaka Imbo, nyandwat nyaka milambo, piach nyaka nam Lolwe. Cleophas iwacho nang'o winyo ma jamonde mayieng'. To bende ng'ama leo mana kaka pilo wacho nang'o en winjo ka koro winy chako ywak ne ni koro kobiro mana Nakuru Nyarobondo to kichope gate idwa donjo cha to ng'anga mantie tinye mantie wi yien moro machiegni gi gate kamidonjo koni ng'a onyieri koro en mana mondo iwacho ni winjo ma jamondo ema yieng'. Kamano nyakoro mojo mano ka wantiere kodi kar kachiel wacho ni weche thoth mana ka wantiere kar nyakoro mojo ng'eite mokwongo gazet mano mara Daily Nation konya yude ka achiel kachiel mae sigana mantiere kar ka mamalo mogik nyakora mogo jwang' mineno kar kanyo ma bende na achiel kuom sigana wadhi bedo ka warango iwacho ni en juma no ma Martha Koome kod Joel Buche mamoko dhi bedo gi thuolo mar ng'eyo chung' margi kata ne piny kata telo mano mar doho maduong' mogik dhi bedo e yo machal nade kaachiel kod ka oganda jo Kenya ma bende ne owito ngimagi e ite mar 10 nitiere kar kanyo wacho ni Inside Elite Kenyan Forces mano ma battle kod Oromo militants kata jok mantiere kar kacha kweth mamoko ma pod nitiere kar ka tenya weche modano mipek mokwongo nitiere kar ka ite mar 2 kod ite mar 3 kama Kizito ka wachako kar kae jogo mosedhi retire kata jogo ma bende osebedo jodongo ahinya higni 70 kadhi malo mosebedo ka yudo pesa gi M-Pesa kata kitero gi e bengi bende osebedo kacha kod achiedh nade ma opogore gima jatend piny Kenya William Ruto koro chiwo chik ne jok mochung' ne weche mag inua jamii ni pesa gi koro ka dipo ni dhi gol gi kitero gi e simu tie jodongo moko bende mapok oyudo gi sani koro ka pesa gi dhi bedo ka itero gi e simu oselos chenro gi makare koso gi dhi bedo nade en siling 2,000 miyoro ga dwe ka dwe ne jodongo gi kama gintiere. Cleophas makore midhiero ma wacho ni koro kwako jodongo ma osechopo higni 70 kadhi mbele en midhiero Cleophas nikech jatend piny Kenya William Ruto nchogolo chik mar mondo mi jodongo gi koro oyud pesa kokadhe lai mar simu kopogore kaka nche miyogi pesa ne chon e yor bengi kata kanche jomoko dhi yude ka chief kachacha. Cleophas wach mantie ka koro wachni en midhiero ma koro jodongo gi kadhe ma bende kochaka gi sigana kanye dhi yudo ka jaduong' ma jahigni 85 mawuok e gweng' mar Old en Bagon Rosemary Nyambura kanyo wacho kaka entie kod pek kancho odhi mar mondo mi yud pesa ne to koni en koro nyaka koro odhi ondikre e lai mar simo mar mondo mi omendo donjne kanyo koro ka ne otere ma wacho nyamin gimoro motere oting'e kalure ni ike thoth ma konya wuoth maber ko omeno pith kata gode kano chopo kode kanyo giwacho ni nobedo kod midhiero ka koro ne ok nyal ndike e line mar simo kiwacho nang'o ID gi ni kipande gi Cleophas ni kod namba 7 kende to chenro masani kata system masani mar kembe ma chwalo weche mag omenda gi gitimo ndika nembni 8 mano kalure kaka neno kipande masani gintie kod nembni 8 to mag jodongo kani kod nembni 7 koro system ni puko ket mamiyo koro kondik gi kanyo ma koro gibedo kod midhiero ni pesa gi chapo kiyudo. Cleophas ma en sigana ma ogole kuonde ka kuonde kidhi chumbi kucho iyudo ka ntiere jok ma bende ogolo midhiero mag kadhe kidhi gwenge mag Kaluo Nyanza kucho bende gigolo pachi kamano ma koro chendo miwacho nang'o jatend piny Kenya William Ruto nokelo mar mondo mi ogeng' weche go mag kum osebedo miwacho ni jodongo gi osebedo ga kimayo pesa gi kanyo ma en chendo ma bende wacho ni piny wacho nokelo mar mondo mi oyud jodongo gi oyude gimoro ma ginyaketo fuku jogo mantie kod ng'ol ntikie mar noyud kaka mondo gikonyore to koro en midhiero ma koro wageno ni weche biro ket makare mar mondo mi giyud andika giyud pesa gi
koro en mana ni kambi machwalo weche mag tudruok Safaricom, Airtel kod kembe moko ema koro ket chenro gi makare ma koro kipande mag jogi man kod namba biro gi inyalo timnegi andika mar mondo mi giyud pesa gi. Koro gikadhe midhiero nikech moko osekadho dweche 2 kapok oyudo pesa gi Cleophas. Koro ng'eni jaduong' ka ok nyadu gima okete iye en wach matek ahinya. Mamani koro wacho ni nong'no koro mako jodongo ma koro gikadhe matek. En sigana ma bor ahinya Cleophas. Koro warito ni to piny wacho dhi kawo okang' mane mar neno ni jodongo yudo resruok yudo omenda gi manyiche piny wacho miyogi ma iluongo ni Inua Jamii. Nyakoro jo ma sigana mane walose mabende kinya yudo thuolo mar mondo mi irange e ite no mar 2 kod ite mar 3 mane kama gintiere. Miyo moro ntiere karaka ma jaiga 85 nyaka sani Nyakoro Mogejwang'. En mare nobedo matek ahinya kuom higni 8 en mare ne details mage mantiere ka jogi ma jo Inua Jamii ne wacho ni en osetho. En mwenda zake kendo en oonge. Kama chielo bende ntiere wacho ni mbere no wacho ni en mwenda zake embe ntiere karaka mana kilomita 230 kiwuok e boma Kapenguria jal ma jaiga 71 ma bende yango karkanyo Nyakoro Mogejwang' ni en bende kuom higni 2 en nonro mage ne yango ni en nosetimo nosetho kendo en oonge. Gik ma kamae ka timre ng'eny ka nitie oganda moko medore kaluo ma bende kale midhiero machalo kamae. Ang'ene juma ne wabedi kod twak ma bende wadhi bedo kaka warango ni chenro mar Inua Jamii ni kosebedo kokere e kor gwenge mopogore opogore. Bende jok mosebedo ka yude gadier bende nitie kinde mane wacho ni kodonjo simbi nitie jok mabiro kacha to monjo jodongo moko inego nyaka depo ni kae kama kelo luoro bende ne jomoko kata dhi tiyo kod simbi. Jaduong' moro ne wacho ni ebe koro en gi luor nikech weche mag yamo gi kong'eyo ok onya somo gi moneni pesa donjone. Koro samo dhi omiyo ng'ato ni emosomne kata nyakware cho wacho ni mae koro miyo kata pin mare ing'eyo. Cleophas nitiere jago moro kanotero min gi mar mondo mine yud pesa jodongo kanochopo ka chief nonyise ni ID mar min gi ng'ato nosetiyo godo mondikore godo ma en koro konya yudo pesa. Koro mag midhiero ma jogi kadhe en wach malit ahinya. Nyakoro Mogejwang' odhi ne ite mar 3. Ite mar 3 kanyo nitiere weche mag neno ni diero ti kod omenda yo makare. Ahinya iwacho ni nyaka sani ka koro idhi bedi ka inywando bedi migepe mopogore opogore bedi kumoro achiel mana thuolo mag dweche 3 kare ne kabinet kata tend kuku mag migepe mbacho kae chiw lendo makamano mano mar dwaro nywando kumoro achiel bedi migepe maromo 42 nyaka sani nitie kanyo winjo kanyo ni looming job losses ji dhi wito tije. To kaka dhi wito tije ikruok mane mapono noket kar kae jafwambo mar Daily Nation ni Daniel Ogeta ka ondiko sigana ni en gima neno kar ka nitiere komiti ma bende koro oseketi mondo nene diere gin bede migepe mage madhi bedo kae nywako kumoro achiel. Cleophas thor wache sigana ni eni oganda mathoth dhi wito tije ma kalure koro piny owacho ka okang' mar nywando bede migepe piny owacho moko kata moko bende wacho ni koro igolo kanyo ma mar neno ni chenro go ma ichwalo kod bede migepe moko ok bed machalre. Ma biro Cleophas ka giwacho nang'o gidwaro ni mago ma bede migepe owacho mag piny gi owacho gi ok bed machal kod mago ma sirikand kaunti chwalo kanyo. Ma iwacho ni biro seche ma koro piny owacho bende dwaro mar mondo mi oter tije manonego bed ni tero ne sirikand kaunti. Tije manonego bed ni tero ka idwa ni otergi to koro gibed machal kod moko ma bede migepe wacho mag piny owacho chwalo kanyo timo Cleophas. Koro wach ni bende wacho nang'o sama itero gi kucho cha wach mantie kanyo kata pek mantiere ni omenda bendo nego bed ni chwalo madhi tiyo tijegi ok en ni kawo tije tichwalo ne sirikand kaunti to omenda to ok lugi. Ma midhiero mosebedo kendo maka mosebedo kinde duto ni tije to ter to omenda to koter. Koro yudo ka ng'ukruok bedo tije ok chopo yo makare en mana koko ka gi kacha. Iseneno kata weche mag thieth Cleophas bedo ga matek ni sirikand kaunti nikech gikawo weche mag thieth gin godo to omenda michwalo ne gi wero mag thieth gi tin. King'iyo somo mano ma piny kucho bende gintiere godo to omenda ma gin godo michwalo ne gi tin. Koro wacho nang'o gigo nego dhi marom tich omenda bende luwe moromo kode eka weche dhi bedo makare. To thor wach en ni ji mathoth dhi wito tijegi. Koro piny owacho ket mano kenge makare mane ni jogo mane nitiere bed migepe go midhi kethi kata midhi riw gibe tijegi obed abeda mar mondo migire kaka gikonyore. Nyakoro Mogejwang' mano ite no mar 3 wadonjo ite mar 4. Nyakoro Mogejwang' bende isega penjo ni jogo mantiere sikunde mag ji giwegi
nyathi samoro ochoch ratiche mar somo to jonyuol wuok dhi e doho. Gisebedo ka giwito buche machalo kamagi. Jayal bura moro mantiere kar ka wacho ni onge ketho moro amora ma sikul debed ni otimo. Ka wacho kar ka ni nyathi ka oriembe sikul mano mag ji giwegi. Owacho ni en paro marach ma janyuol nyalo bedo godo mondo mi odhi e kot. Owacho ni chik ma kamano ok oumo japuonjre machalo kama entiere. En gima ntiere kar kanyo koro mongo jwang' ka koro winjo kanyo gisebedo ka giwito buche mopogore opogore ka gidhi e kot kata ka gidhi neno ni ero private schools kama gintiere. Ng'eto manochiw kod Judge Lawrence Mugambi kotenore kod ratiro mago mag jopuonjre ineno gi kama chal nade kiwacho ni onge constitutional obligation man on private institution to provide education. Ma en gima nego bene timo e sikul mano mar piny owacho. Cleophas iparo bura mane nitiere mano mako skund Rusinga. Kama ne janyuol moro tero skundno e do ni skund cha noriembo nyathine nikech ne nitie kod rasta ne idwa ni mondo liel rasta go. To janyuol ne wacho ni rasta go ok liel mano kalore kod kite gi timbege. Kuro ma do buche moseng'adi mopogore opogore piny kanyo mong'ad kod Jayal bura Lawrence ma bende oduogo ng'ad kod Mumbi Ngugi mano bura mane tie skul mar Makini kacha Cleophas giwacho nang'o. Kata en ratiro mar piny owacho mar mondo mi nyithindo yud somo ni en ratiro mar nyathi mondo yud somo to koro mago mag ji giwegi onge kod ratiro no ok oyangre katiba nikech wacho nang'o skunde mag ji giwegi en otimo winjruok kod nyathino kata timo winjruok kod janyuol ma magi wacho ni weche mag ohala. Koro skunde mag piny owacho mago iwacho ni nitie kod ratiro nikech piny owacho koro nitie kod ratiro mar chwalo somo ma en ratiro mar nyathi ka nyathi. Koro mane miyudo ka jonyuol mosebedo ka dhi e do ka chwalo skunde mag ji giwegi e do ok yudo lal kanyo ka koro inyisogi nang'o thor wache nang'o winjruok ma tie kindu en mano mari gi skundno. Koro skundno bende katiba ok oyango mag ji giwegi ok oyango ni gin kod ratiro mar chwalo somo man ratiro mar nyathi. Koro kanye ma weche go gik godo ma koro bedo gi matek ko chopo e do. Koro mo jwang' mano kantiere kar kanyo ite mar ang'wen ang'isoma ne gi thoth kumare yode wadhi ne ite mar abich. Joma ne odhi bedo joma machal nade ne jatend doho maduong' mogik ma pacho kae Martha Koome. Iwacho ni en defining week for Koome and top judges. Rafael Tuju kod okinde moko ariyo oramo ni Martha Koome kod joyal buche wetege mantie doho maduong' mogik nyaka dhi dala. Kizito doho maduong' mogik nitie kod joyal bura 7. Koro sama gin joyal bura 7 gi Cleophas wach ma bende gidre kanye wacho ni koro Judicial Service Commission dwaro mar mondo mi obed kod romo moro kiny. To romo ni wacho ni kata jatend piny Kenya William Ruto ko penji to konyiso wach ma kamano. Tiwacho ni weche magede piny kanyen mar neno nang'o joyal bura gi koro dhi oduoko penjo ma ji odonjo ne gigo kanyo Cleophas. Koro wacho ni kanyo bende iwacho ni jandik barua ne jatend piny Kenya madhi keta put moro mar mondo mi onon weche makamagi. To wacho ni sami nono weche makamagi gi joyal bura gi koro neno ka gimidhi ket tenge. To samo ket gi tenge gi nyiso ni koro wadhi bedo maonge kod joyal bura mane do maduong' kuchuchu. Tema koro Koome giri bende nyicho yudo chik kowuok e do ma nyiche tamo duol no bet mar mondo mi ochungi gi kirango weche momako kanyo Cleophas. Koome ne wacho nang'o? Koome wacho ni sama koro odhi oket gi tenge nyiso nang'o rochruok dhi bede katiba magi wacho nang'o duo maduong' ma gik ni mani kod ratiro mag ng'iyo weche mag midhiero momako piny rango weche mag yiero mago mar jatend piny Kenya kachiel kod weche moko ma wacho nang'o onge duol moro amora manya timo tijego kopogore gi do maduong' mogik. Koro wacho nang'o rochruok mar katiba dhi bedo kae. Koro Cleophas en ywaruok mabende osechopo nyaka paw siasa oko kacha ka winjo jalup jatend piny Kenya machon Gachagua ne wacho nang'o ni kama ochopo ni ka ochopo ni dhi gol Koome to dhi bago ng'anyo maduong' e piny Kenya. Koro warito dhi bedo nade e weche mag do kagi. Koro mo jwang' mano kantiere kar kanyo gimanyako ng'e ni Martha Koome ma picha ni neno kar kanyo e jakom mar Judicial Service Commission. Dwaro mar gole apisi dhi keto jalupne ma en Isaac Ruto mano jalup jakom mano mar Judicial Service Commission
mondo mi otel e romo ma idhi bago odiochieng' makiny. Jok mok dhi chopo e bura ni magi nigi duoko monego bed nigi duoko kata penjo monego bed nigi duoko oting'o Chief Justice Martha Koome kaachiel koda ka Mohamed Ibrahim ma bende en achiel kuom joyal buche mantiere kar kacha, kendo nyaka sani gintiere kaka joyal buche doho maduong' mogik ma pacho kata Supreme Court. Mano bang' ka osegole Nyakwaro Mugejwang'. Martha Koome odiochieng' mar tich abich ne oyudo order kata chik kawuok e doho bende mondo mi ochung' chenro gi duto mag winjo kata mar rango buche mochwal kod ji adek. Bura mochwal kod jatend migawo machon mano Rafael Tuju kokalo e kambi mare Dairy Limited, okinde Nelson Havi kod Christopher Rosana. Mago madware mondo mi ogol Martha Koome e apisi. Mano nitie kar kanyo ite mar abich. Nyakwaro Mugejwang' somi beda ne kod ng'eyo ka nyaka sani nitie romo motero jotelo ma nok kata kweth manok e od bura Dubai. Raila Odinga oluongo joge Dubai mondo mi gilosi. Gima gida lose kar kae en kotenore kod komiti mag od bura. Manyaka sani jaod bura moro ma Kenya Kwanza wacho ni wasewinjore kod jowetewa mag ODM ne gidhi kao komiti adi 4 mondo mi gibed kod telo kanye komiti 4 to modong' mano giweyo achiel kuomgi ma bende gidhi bedo kaka girange mano Budget and Appropriation Committee. Mano manyaka sani Nyakwaro Mugejwang' nitie kanyo e lwet jo Kenya Kwanza mar mondo mi one kaka itayogi kendo iritogi kar kacha. En romo ma oluongo wacho ni minority leaders ma koro oluongi Dubai. Mano kama gintiere. Mano wacho ni koro sirikal moyaw mano mar broad base koro dwaro noket gik moko eka giti makare. Koro ywaruok nitiere kuom jogo ma tiyo kod Raila kaachiel kuom jogo ma tiyo kod Ruto. Idwaro jotelo mag kamati mago moloto wechego marango weche mag omenda miluongo ni Budget and Appropriation Committee kod mano mar Finance Planning Committee Cleophas mosebedo ga kimako kod kweth mag jogo ma ng'eny od bura. Koro gidwaro magi enie ka tij godhi makare. Koro joka sirikal kocha bende wacho nang'o wawinu 4 mago mang'iyo weche mag thieth, weche mag teko, weche mag wuoth kod moko go nigi kawo to gin koro gidwaro makongi. Koro wach ma osemiyo pok oket kamati nikech wantie kinde miloso budget Cleophas. Koro weche gi ochung' ma ok nyadhi nyime nikech koro ywaruok ntiere loso kamati marango weche mag omenda gi. Koro Raila noluongo joge Junet Mohamed kaachiel kod Milo Odhiambo odhi Dubai kuma Raila nitiere kama ka yweyo bang' wuok Addis Ababa kucho mar mondo mi ging'e kaka ginya reso wachni. Koro wach ni en oinga ma koro nitiere loso kamati madhi rango weche mochuno mago mag budget Cleophas. Kamano Nyakwaro Mugejwang' ite mar 7 wasod ng'wech kwatieko kanyo mar kowuok ite mar 7 amaranga ne weche mamoko mantie kar kanyo e ite no mano mar 13. Ka sani Nyakwaro Mugejwang' ite ni mar 7 yango kar kanyo Raila nigi options 4 Kizito mana mapiyo kar ka gik mantie ka mar Raila onego bed ni timo. Odhi nyime kod siro William Ruto mokwongo. Mar 2 omed dhiro agenda ni oonge sirkal. Mar 3 ochier kendo kwedo sirkal mar William Ruto. Mar 4 mar mondo mi odogi kendo losi kod Kalonzo kod Lange mondo mi gimed keto sirkal tesre. Koro wach ni magi weche makore neno kod jolony weche mag siasa, weche mabende wach ni wacho kod jogo ma chiegni kod Raila kaachiel kod jogo ma bende koro wacho ni kwede. Wacho nang'o en kod weyore adek weche mag siasa sani. Omed mana tego kinde kod William Ruto, omed mana wacho nang'o en onge sirikal, omed dhi kata oriwre kod jogo maketo piny wach Kalonzo gere, Gachagua gere, mar ni en bende oikre ka bende onyalo chung' kanyo kaka sigana no wacho chung' mar deuchiel kanyo Cleophas. Koro magi weche mag siasa Cleophas nikech bende koro yudo ka ywaruok nitiere ODM ka ni wantie sirikal koso waonge. Jomoko wacho ni wantiere, jomoko bende wacho ni waonge. Jomoko wacho ni wabiro siro jatend piny Kenya William Ruto yiero mabiro, jomoko bende wacho ni hoyo wan kaka ODM wabiro chungo jagno malaro tend piny Kenya. Magi weche ma wadarango ni to biro bedo nade. Warito mondo Raila oduoge
pacho kae mar mondo wang'iane to dhi kawo yo mano, dhi kawo yo mar tego kinde kod William Ruto kata keto piny owacho tesre kata mana wacho ni onge piny owacho kata dhi riwre kod jogo maketo piny owacho tesre. Mago yore ang'wen ma jogo neno ni koro Raila Odinga nyalo kawo. Warit no bro kawo mana ng'eno bro kawo achiel wacho ni kode Kagwanja Geto wacho nang'o ni kako ng'eyo Raila ni en gi dwaro mare onya kawo kata mano mar chung kendo warito waneno to bro bedo nade. Ai koro mo jog mano nitiere e ite mar 7 ang'yo thuolo mar nene ka ite mar 8 nyakoro mo jong tok modhi bedo gore mbako romo jotuo koro winy matek karure kod telo mag osuptende mago mag ji giwegi kata rufa lando kanyo ne giwere gi chenro mar SHA mano gope maromo bilion 24 kimedo 6 mane wiye gichal nade iwacho ni NHIF kende bilion 24 kirango mantiere kamachielo mano maromo bilion 6 kendo duto giromo bilion 30 mano kama ne wich bar maduong' ahinya mantiere kar kanyo ka oganda mathoth bende ang'e ni giparo mopogore. Kizito paro ewi mano omiye pek e ite mar 8 kato bang'e odhi ane e ite mar 13. Cleophas ma midhiero mwasebedo kode pacho ka nyaka ne bi ni koro wawuok e okumba mar thieth mar NHIF kwa vire SHA. Koro SHA Cleophas osebedo ka ntiere kod midhiero makagi kacha ma koro gi kinde ni koro wacho ni riwruok siptende mag ji giwegi koro golo ote kanyo ni gidhi chungo chiwo thieth ne jogo ma koro dhi dwaro thieth e siptende mag ji giwegi gi kane giwacho nang'o ni jogo mantie osiptal gi kinde ni gito gibro dhi mana nyime gi thiedho gi kata jogo ma koro biro kod tuoche mapek gin idhi mi gi thieth e wiye kanyo kasto koki bro timne gi bo kata bo dar gi kitogo siptende moko mag piny owacho. Koro ma biro nikech wacho nang'o gope ma okumba mar SHA nitiere godo ma pok ochulo siptende gi. Koro Cleophas magi mana midhiero mag weche mag thieth mo wantiere go e pacho kae nikech wacho ni ngima en gima duong' ka koro weche mag ngima gi ok nyal ket makare koro dhi bedo nade. Del dwaro ngima mondo mi weche obed makare mondo mi ochumo gere mar mondo pur bendo dhi makare. Koro piny owacho ket mana weche obed makare SHA. Koro en na SHA kamae wabiro bedo SHA karang'o Cleophas. Ai koro mo jwang mano mantiere kar kanyo ng'eni ka ngisomo gazet ma gazet mar Daily Nation ang'yud thuolo mag rango mago wacho ni gin county news mago mang'iyudo kanyo chenro mopogore opogore ndiye mondi kanyo kod Cecil Odongo mano kantiere matimore county ma Machakos chenro moyawo kanyo mag konyo nyithindo manyiri ka Barnet Baringo Z-Quarter mosebedo e mudho kuom machiegni kod higa achiel paro mar keto Thika mondo bed city paro mochwal kanyo kodwa Matangi ka en paro mar keto keto Thika obed boma maduong' achiel kuom boma madongo mantiere e pacho kae kata cities mano ntiere kanyo koro moge jwang' kod mathoth mantiere na rangite mar 13 ka watieko Kizito nitie lemo kombe 5 moko man nono kar ka ite mar 13 mano ka IBC paro mapiyo mabende nitiere kar kanyo ka watieko chak nondo mag weche mag tuke. Cleophas kombe mantie nono gi wang'eyo ni gin mag duol matayo yiero kod yango keyo pacho ka mar IBC mosebedo ga nono kuom thuolo malach koro gila kinde gi noseketa put moro mar mondo mi omanja ne jogo madhi bete komno. Koro machienglo ni paro ne jogo makata be bro yudo komno ni komno ok en na kom makamano inya par ni en kom moro mayom ni luorori kamae kidhi kon gi kon en kom maliet kamach ma ineno kanyo ket stove ka jiko kanyo man gi mach makakni mano chalo makaa mar yiendale kothale oliel kendo tegno ga ahinya. Koro jogo madhi kanyo ng'e ni kanyo kuyot kanyo liet nikech waparo kaka Bomas ne chal weche no kethre kwato mit dhi mana mbele kanyo e ng'ur nitiere ni jomoko ne ni yiero kotayo makare jomoko bende ng'ene ni yiero dhi yo makare. Koro osebedo kamano chakre chien kucho. Koro kinde gi jogo mabro yudo lemo kamano gin gi dhi taye machal nade ke jo piny wacho nang'o kanye ma weche kethro ka godo. Koro omegi gik makare ng'ama dhi e komno ng'eno liet en mach machalo yiendale. Erokamano Eriko Kizito nyakoro mag jwang' som gazet momori kar kae ka wach momi peke gazet ma The Standard en Turkana Massacre ka moeo ngima ji 20 olal mano e monjo mano tim Turkana alura mar Todonyang mano Lake Turkana bang' jonjore monjo jolupo mane ntiere kar kanyo migeno ni nigi jonjore mowuok e pinyno mano ma Ethiopia. Aduoga kod weche mag Turkana ka kod TM Willis Odembe kod TM Kennedy Ochola mondo rangane weche mag tuke mapacho kako notimore pinje maoko orito masani.
Share your unique referral link. Get Mbogi yako ku sign up na place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Piga kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Yana mune woto chano mina beboto kare woto birotu. Kare no chenga kendima. To kare no chenga nyumina. Lea aliko. Kare no chenga kendo. Hello nyikwara mugejwa ma en Anjavan Makajudo. Takoni ni mondo me iud thuma mar Jend Era kaka skiza team mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machigni nyakoro manga jwange chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani.
Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakura Magijong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakura Magijong machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar rupiny ka wachako ka kod weche mag tuke Nyakura Magijong wangeni mathoth otimore kar ka oganda mathoth ahinya manugo e studio okinyi ma kawuono kata imineno kar kanyo ne nigi paro mopogore opogore mantiere kar ka. An gi thuolo mag twak gi moko adek lig ma pacho ka kaachiel koda ka tuke mane otugi mano cup mano mar FKF kaachiel koda ka luoko mar Harambee Starlets kod ikruok mar gine tuke mabiro juma ni. Nyakura Magijong ka gidhi e pinyno mar Tunisia idhi bedo yo machal nade kaachiel koda ka lig ma Ingereza kama bedo ka waluogi achiel kachiel ka wantiere kodi kar kadhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanya kwar mokeo nyaka chisangu waber kod ng'eyo ni weche mag tuke to dhi e yo machal nade. Tuke mano bagi Ulinzi Sports Complex Nairobi ka kod mano bagi konde mopogore opogore pacho kae an ka kod welo ariyo adami thuolo mar mondo gimoso okinyi ma kawuono ageno ni weekend margi obedo yo makare anga winjgi kata bang'e machak twak ayanga kan ka kod tiem Willis Odembe kod tiem Kennedy Ochola oyawre godu kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar rupiny. Achako di Willis mari obedo nade? Erokamano ahinya Cleo, wik odhi maber, agone Nyasache erokamano. But korka mpira nyo wik mokalo no nyoche nitiere e weche mag Champions League to nitiere one of our African player, best player luongo ni Ademola Lookman ogocho ne Atalanta. Nyo wito penalty moro kanyo ma nyaneno ka coach nyo obayo ne wach mok ber kendo nyaneno ka jo players mang'eny mag Africa nyuchung kode kendo gino paro na eto kaka ne Pep ogolo mok ber Barcelona. Anyalo paro kendo Victor oseme manyocho wuok jo Napoli nyocho golo kendo anyalo paro kendo Pep ochako golo kendo Yaya Toure ni Man City. Kora paro ni ne en weche mok beyo but kanwa dhi to weekend bende nyoko dhi koda maber ahinya nikech kor tich kanyo bende na an Machakos gorno go draw then Arsenal nyocho oloto but Real Madrid bang' injili kalo kanya winjo injili kalo matin nyoro nyan gi weche mag kanisa be kore injili kalo nya winjo matin but nya neno gol manyo Luka Modric nyoloyo sama nyo Real Madrid oloyo Girona 1-0. It was fantastic kendo nyipime mana 14 years back ne gigocho ne Tottenham gigocha against Bolton no loyo gol bilano machal gi kama no loeno. Erokamano ahinya Cleo. Erokamano ahinya kiwacho ni lig amano la liga sani bende koro gimakore mana ng'ut gi ng'ut sati opogore gi points apaka achiel ma giwere go. La Liga Nyakura Magijong Barcelona kod Real Madrid gin mana points 54 mana kama gintiere kala. Alafu Atletico 53 tingine Atletico gocho kod Real Madrid Barcelona cheng tichare mano ka gintiere Champions League be kendo Atletico yakro goyo gi Real Madrid. Nyakura Magijong odhi bedo yo machal nade tugo ma cheng tichare ne dhina no kanyo ka Atletico Madrid nyalo idho makala Real Madrid gi Barcelona bang' tugo achiel kende. Koro ka koridore kocha lig ma Ingereza benda ngoranga ne okinyi makawuono kantiere karka Kennedy Ochola yawre weekend mari obedo nade mos giliel mane yudo kendo machiegni ang'eni setieko kendo iduogo ang'eni manu dong matin to digi chunyi. Kamano Cleo mokwongo be gone Nyasaye kamano kapani chabuka next week kadhi El Kanea Kanyamwa Kipingi Legega ade achopo kuom tich adek nan kuno Cleo ayudo ka jokaneo ka neno zaidi namor sana kowuoyo gi ng'ato ayudo ka Jesus ni kuno but akweje to ni Jesus modhi ticha koso ni mano de nyinga ne rani kanyo koro nyo wuoyo wache grassroots football ma Kanea kanyo kono gini bwana
wadwa gombo sana mondo wakaw nyithindo kanyo nikech kae magora ae to ka onge ng'ama represent ka magora ae ka to kowinji kaber. Koro ayudo ka gidasute opicha dhi maber kacha kendo gineno wa kabisa ging'e